Nyakoromoga jwanga geno ni riyo e moro makare rwakini machiegni winji kendi ne weche manyien matucho e konde duto matimore mago makagi kacha odhiambo makawuono. Nyinga Cleophas Oloch kadhi kelo ni weche manyien gi duto beri nyalo duke achiel kachiel kokalo mbui mago mag Ramogi TV ka intiere Facebook kacha mar Ramogi TV, YouTube kachiel koda Twitter yudo kacha Ramogi TV KE Twitter, Ramogi TV Kenya ka intiere Instagram, tudri koda bende SMS line mar Ramogi TV mainaria deka uchiela nono duche makawuono duchieng mar ariyo mano mara nyithi sikul go mago madonje junior secondary school odiochieng makawuono chal mar wacho sebedo magi duche makawuono bende wago pek kendo wago tarubin konde maga piny Kenya ka wakelo ni weche manyien mabende muomo gode koda ore mabiro ni sani koro musapar weche manyien makagi kacha chako sani. Nyakoromoga jwang migao mar somo koro yango ni piny owacho dhi nyime mar medo kwan jopuonje mago man gi lony e puonjo CBC e sikunde mapacho kae e sama koro chenro maga junior secondary school koro donjo odiochieng mar ariyo. Director mar KICD Ngire Charles Ongondo owacho ni onge luoro mora mora ni chenro mar puonjo jo grade 7 biro ng'ikore ni mar jopuonj nitiere moromo. Omedo ni piny owacho dhi nyime kod pogo buge sikunde duto mapacho ka kendo onge janyuol ma ibiro dwar ni onyiew buge mag somo. Kanyo bende odhime wacho kosiemo jopuonj bende moko kik tem riembo jopuonjre mapod onge uniform maga junior secondary ka wacho kanyo ni mago oyienegi mondo mi gichope klese mopogore opogore. Supposedly to buy any books. With the time, we are going to be approving any other complementary materials to be brought to the school. The other thing that I want to say, as you have seen, the school has accepted the children in their old uniform. They have new uniform, but they have told the parents that they can buy that gradually. So let no parent hold a child at home because they don't have new uniform. I was surprised and pleasantly surprised that we have got over 30 teachers within the sub-county with masters in education, specifically in art subject, and around 5 with PhD, and those who are pursuing the same, and with so many of them with the first degree in education. That gives us the confidence that there is no cause for alarm because we have teachers who are properly qualified to handle these subjects at that particular level. In the school, I have 17 graduates whom are already handling the junior secondary school learners, and the learners are very happy. We are excited. Nyakoromoga jwang mwagweng kendo adhi nyaka county ma Migori ka wayudo kanyo ni sirkand county ma Migori osechako chenro mag chiwo basari mag somo maromo milion 120 mabiro konyo jopuonjre ma ok nyal chulo pesa somo. Kane oloso gi jofwambo gavana Ochilo Ayako owacho ni jopuonjre maromo 20,000 manie sikunde sekondar biro yudo konyruok kokalo e omenda no. Omedo ni jopuonjre ma nigi gombo mar dhi nyime gi somo nyalo ndikore e yudo basari. Ayako ne oseyo piny owacho kuom deko chwalo omenda ni counties gino makoro bende osemono gi chwalo tijegi e yo makare. Professor Rosodiago is the Chief Officer for the Governor, Mr. Joseph Owino Okumu, Nelson Yemesta, so I do not need to introduce the Chief of... Wabiro medo kwan mar nyithindo mabro yudo Governor's Education Grant ni, to kendo mopogore wabiro chiwo omuom ma jogo ma owe skule klas 8 kata klas 12 nyalo dhi tiegore go mbele kono. To maduong' ahinya, serikal ma owinjo kel ne jo Migori omuom gi pok omiyowa omuom nyake ma Oktoba. Ma wan e Januari dweche 4 pesa mokadho bilion 2.6 milion 600 pok wayudo mar maendeleo to gi mar timo gino. Kata jogo motelo ne constituencies ma wajumbe pok oyudo CDF. Mago e achiel kuom pek mwaseyudo momiyo nyithindwa pok oyudo pesa mar somo. Nyakoromoga jonko ke county ma Migori yeno mondo mikoro warangi matimore bur Nairobi kar kaka otenore kod ikruok ne iko
mar manen jatend migao mag weche mag somo George Magoha. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta ochopo e dalane mantiere bor Nairobi Lavington mondo mi ochop kacha kachiel kod jotend migepe mano tiyo kod George Magoha e gino magiwacho kanyo ni en mar goyo mos ne anyuolane mano kaluwore kod tho mare mano timore juma mokalo. Mano biro bende thuolo machok bende kane weche mag sero ik mar George Magoha osechwal kachiel kod ka ik mar owadgi mano timore ngeso mokalo. Winjane kaka jatend piny Kenya loso kamotene kod jotend migepe machon ka intiere Lavington Nairobi. This is too controversial, or this is going to have a problem. Prof, as I used to call him, never backed down, never shied away, so long as he believed it was the right thing to do. He would lead from the front. He would lead from the front. When I appointed him after his term at the university ended, and I appointed him to head the National Examination Council, exactly what Fred said here. We were going through a lot of challenges with exams in this country. And when we met and went through, and I repeat again, leading from the front, Professor took it personally. Professor used to go and ensure where are the exams being printed, supervising it, not sending officers, supervising it himself personally. How are they being packed? Supervising it himself personally. Nyakoro magijong manoneno mitiyo kanyo kod manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mabende ochopo kar kanyo mondo mikoro embo chiu luor mare mogik mano ka intiere kar kacha kakoro bende oparo masenindo ngire George Magoha e yore ma opogore. Odiochieng' ma kawuono bende ochopo kar kanyo kachiel kod ka jotend migepe mamoko mabende notiyo kod ngire George Magoha. Odiochieng' ma kawuono jogo mochopo kar kacha mago moting'o Fred Matiang'i. Odiochieng' ma kawuono bende ochopo kar kacha kachiel kod ka manene jatend migao mochung'ne wechego mag tich mag jopiny owacho mano Margaret Kobia kachiel kod ka jatend migao machon mag wechego mag pur Peter Munya. Gik mathoth ntiere kar kanya kwa Ramogi jwango kiny ma kawuono ka koro watemo rango weche mamoko bende momiyo pek odiochieng' ma kawuono. Seche makoro sikunde rwako jopuonjre mag junior secondary sikunde moko 10 e kaunti ma Vihiga samoro koro ok bi rwako jopuonjre. Jakom riwruok mag jopuonje gweng' ma Muhaya owacho ni sikundego ok orwako jopuonjre mora madonjo e sikuno mag sekondar madundo. Gimedo ni sikundego bende ne onge gi nyalo mar bedo gi jopuonjre 45 e ndalo penja mano mar KPSEA. Director mag weche mag somo e Muhaya sub county koro wacho kanyo ni rito mondo mi olanda yanga sikunde ma oyienegi mondo gibede kacha e sekondari go madundo. Changamoto kwanza ya ile ambayo tumepata vile kuingisha watoto, kuna zile baadhi ya vitu ambazo wanatakana wawe nazo. Kwa mfano birth certificate, photocopy of birth certificate kuna wale ambao hawana, na hiyo ni mandatory, lazima wawe nayo. Ya pili, muda ambao tulipatiwa kutengeneza barua ya kuita hawa wanafunzi shuleni ilikuwa mfupi sana. Kwa hivyo wengi hawakuwa wanapata vile wanataka kuja. Vile wamekuja ndio wamepata. Tumetengeneza vile sare ya shule itakuwa na wamepata. Ni changamoto vile watapata, lakini tumesema wataendelea kutumia zile ambazo wamekuwa wakitumia. Ingawa wanafunzi wale wazazi wameruhusiwa kwamba wasilipe chochote, lakini bado inakuwa ni vigumu kidogo. Wanafunzi ni wale ambao wamekuwa katika hii shule, vile vio ndio walikuwa wanatumia, ndivyo bado watatumia. Hiyo mambo yote, mambo ya miundo msingi yote ile ambao walikuwa wanatumia ndio watatumia tu. Kwa hivyo haswa hakuna kitu geni sana. Kile kitu ambacho ni cha maana sana labda ni kuleta walimu, tulete mambo ya vitabu, basi kila kitu itakuwa vizuri. Nyokoro mokejonga dhia matimore county ma Kakamega wedo kanyo ne jatend county ma Kakamega koro idwaro mondo mi okaw ndamo
mar puonjo jopuonjre manyiri manie sikunde ewi EMOU. Puonj mabiro duoko piny weche makamago bende e kaunti no. Kane oloso e chenro mar neno ni jopuonjre manyiri maromo 62 mane omako ich odok e sikul, jaod gavana ma Kakamega Janet Kasili ojiwo joma nyirigo mondo miyo ochiw puonj ne jowetegi e neno ni EMOU odok chien, kendo okwayogi mondo mi gidhi e pim mar kansa mamako dhood nyodo. Lea Kasandi bende ma en apisa maduong' mar jotije ma e bing'aono mar somo e kaunti ma Kakamega ochiwo siem ne joma chuo matho miyo nyithindo manyiri iye mondo mi owek time makamago. From my friends to get a boyfriend, and getting a boyfriend at my young age had its consequences, and I ended up getting pregnant. It was a long journey. It was very difficult, facing the stigma from my schoolmates and all. But all in all, God was faithful, and now I'm here as a proud mother. My mother was supportive, but my father, he didn't take it positively. But it's okay. I'll just make him proud. We are losing many girls because of those backstreet abortion. Si tumeolewa, lakini hatujajaliwa watoto. Hiyo ndoa ina amani. So wewe ambao ulikubali kubeba na kuzaa mtoto, pongezi, ni baraka. Don't look at that child kama laana. Hiyo ni baraka, haijalishi alizaliwa kwa njia ipi. Tuongee juu ya mambo ya mimba za mapema everywhere we are. Ukienda kanisani, ongea. Ukienda kwa chama, ongea. Ukiwa sokoni, ongea. Everywhere we are. Tuhakikishe kwamba mimba za mapema zimepungua katika Kakamega County. Because if we don't speak about it, it will never stop. Itaongezeka. Unapokaa kule nyumbani, kana wengine mwambie, wanapoona tu mwanamume ama yule kijana anamsogea, wewe njia ya kuambia kwamba there is time for everything. Nyakoromoga juang joma mine bende koro jiw mondo mi wuog oko mar manyo lemo mopogore opogore mag telo pachoka. Koyango ranyisi ni mine bende ni kod chia mar telo e pachoka. Ya ogai mar do Martha Koome onyiso joma mine ni kik gibed maluor kod gichiwore giwegi ka giikore makare mar kawo telo. Koome kod mane en jalup ogai mar do Nancy Baraza oluwo ni kata obedo ni kwano kinde kod joel buche ma mine osebedo kamedore, pek nitiere e neno ni mine oyudo telo mamalo mag bede migepe. Oh, hold on, one more, hold on. We have made great strides to get women in the legal profession. From just 1 or 2 to now 50-50. Since I became Chief Justice, I've admitted 2,500 young lawyers in the bar. Are we having some here? Is there anyone I've admitted to the bar? Wow. Wonderful. When I joined the bar myself in 1987, I was number 1,700 something, which means in a span of 1 year, 8 months, I have admitted more lawyers than there were for so many decades when I joined. So this is a profession that is growing tremendously, and we have seen it is nurturing young women and young men because we want them to work together. Joma mine koro uguru oko dhu kaw telo. Se wach kanyo ni telo gi unyalo kawgi ane uru. Kamoro amora mintie wuog oko kendo idhi lar komoro amora mapono nitiere kacha bede migepe. Kamachielo ayudo kanyo ni aput mane ochuogi mondo mi ojiw lokruoge e sekta mar obila. Koro mondo kaw jopiny kendo pach obila mag jela. Mano mar yango dwaro margi mabiro konyo bero sekta makamano. Apudno motelne kod David Maraga oyango ni obila mag jela omulo wechego mag osara mag udi mantiere rang'iny mapiny kaachiel koda ka mwandu magitiyo godo kaka mago mag neno ma osethiro tijgi mar rieyo joma oyud kod ketho kendo terogi e ute twech. We are receiving their presentations in camera because part of their presentations touch on matters of national security, and that's why we are asking the media to be out. But from next week, when we go to the countryside, the other week we will be in Nairobi. We will have
public hearings, and in those public hearings the media will be allowed in. The issues that they have brought forward to the task force include the equipment, the tools that they are using, and we have seen that the country needs to invest in what they are doing. They are rendering a very important service. A correctional institution, they need to have the necessary tools. Incidentally, despite what you are imagining, we are providing very high quality health services to the inmates. Yes. During the COVID outbreak, we never lost a single prisoner or inmate due to COVID, but we loved serving officers, you can imagine. In as far as food quality is concerned, the food in the prison is very good. In fact, when I want to eat good githeri, I visit committee. One day you should come over, you'll be surprised. Nyakura mga joang mani makelo egi mag weche manyien odhiambo makawuono manosa paro sekalo kana dakika paro kod ang'wen yena mondo mi alore gi kacha agodero kamano kuom bedo koda e thuloni duto kana wakelo ni weche manyien e chenro mag ka gi kacha ikete mana kar kanyi ga Cleophas Oluoch chenro mabiro mano kawuono en ngomo wake to koro en regio wake koda Papa Vic e dire kar kae mondo mi koro okel mor e chunyi oriti masani Nyasaye mondo riti kinywa rome chenro mar piny kachal koda ka Sharon kod Joyce.